kansa kata kansa mar pien mapok nyocha waneno ndalo moko machongo. Gimomiyo ni wasobedo ni wakikore kata wacho ni jowa nigi interracial marriages kata intermarriages. Koro jinyuomore to iyudo ka ng'ato ni nyathi ma msungu to samoro onyuolo nyathi ma msungu to pien ma en go opogore gi pien mar Dr. Mamo ma onyuol ka piyo ma koro piende tek ma ong'iyo gi chieng'. Tido ka koro pien cha koro ochako bedo gi kansa bang'e. Kendo wasobedo koro gi jowa mamiyo ma kendo dwaro loko kido mar pien. Iyudo ka gitiyo gi bleaches kata gi yedhe moko ma koro obedo lando mokalo. To iyudo ni koro niwach wane kuma iluongo ni tropical kuma koro chieng' ng'enye. Pien koro bedo ka gima imoye owito tekone cha koro gichako bedo gi tuoche mag kansa. Mar adek nitie tuoche ma wang'eyo ni koro thothe e kindegi kaka tuo mar kute mag ayaki ma samoro nitie cancers mag pien moko ma kin gi ayaki to bende inyalo bedo gi kansa mar pien. Koro momiyo kawuono wawuoye wach kansa mag pien. Iwacho ni nyalo mako pien duto te chakre malo nyaka piny mogik to gigo machwale bende opogore. Yudo ka oganda wasani wadonje weche mag loko rangi mag pien del ibonyisowa gima gino timo ne pien del. Kaeto oganda wa bende iyudo ni sani koro chako kendore kendo nyuomore gi joma moko mamoro pien del gi noko ket motegno kaka mekwa nikech adier chon ne waonge ga kod tuoche gi ne waonge godo kata matin. Statistics chalo nade daktari? Statistics sani pod kaka e kindegi sama waloso gimiluongo ni cancer registry e pinywa ka, lakini en gimoro ma kata ok nyal kalo ndalo kata 3-3 ma ok aneno jatuo man gi tuo mar kansa mar pien. Obiro ni samoro nitie adhola moro mantie dende, obiro samoro ni nitie adhola maranen go chon to odholore sani koro lokre ni en ang'o en kansa. Niwach koro gima jowa be ok ofwenyo ni adhola ma ok changi be samoro ok nyalo bedo abeda ni en adhola, onyalo bedo ni en ang'o en kansa mar pien. Moganda wa nyaka bed motang' mokalo. Nyaka bed motang' mokalo. Daktari ni mondo mipimno ni seche ma kansa ni donjo kata seche mochakore e pien del ka ma bende ni pimonwa ni gik mopogore nyalo kele. Otimo ga pien del nade? Nikech waseneno pien del ka tiwacho nano nyalo mako pien del ni duto te, gik manyalo kele bende opogore otimo pien del nade? Moko kadok chien matin kuma kansa mar pien del ohinyo bedo ahinya gin kuma inyalo yudo ni nitie kata olongo ni exposed area. En obedo area mar lwedo kata tielo kata ng'ut gi kata gi wenge gi kata gi sura ema iyudo ni kansa mar pien tie. To kadok e penjo ni ang'o manyalo timore kata ang'o maka nyalo nenore. Inyalo yudo ni mokwongo kuom joma mine ema kansa mar pien ng'eny. Kendo mane waneno e pinje moko ma oko. Jok moko ma nigi kaka koro joma wasunge nigi kansa mar pien mopogore gi kodwa. Joma nigi samoro jomonyuol e familia gi mamau kata dau moro ne gi tuo mar kansa mar pien, ibende samoro nyalo yudo tuo mar pien mar kansa. Joma osebedo gi tuoche kaka diabetics foot kata adhola mok changi longo ni non healing ulcer, mano be nyalo nyalo bedo pien. To kineno ni e picha moket ni koa ng'enyne piny ma wagunda ma oko, inyalo yudo ni kuom joma chuo wi nyaka ng'uti kuma en gi 22 kuom 100. Ong'eny sana e kor. Niwach ing'eni jowa machuo bende ohero wuotho gi korgi nono. Samoro timo tich moro mjengo kata odhi e beach to iyudo korwako mana beach short to koro pien ma kore oneno. To kido joma mine niwach gin jok ma umre mang'eny e dendgi korka korgi, tido ni korgi mar joma mine koro en 19 king'iyo mar chuo to gen 41. To kineno mar joma mine niwach kendo joma mine ma
tiendegi gitango mopogo kata gi onyalo wacho ni tiendegi tangore mopogore gi joma chuo. Ok ni gitango, tiendegi tangore. Tiendegi tangore. Iyo ni koro kendo tielo korka tielo ng'enye kuom joma mine opogore gi joma chuo ma samoro iyudo ni giumo tielo. Koro mano pogruok mi wanyalo neno matin, lakini ng'enyne ti kaka asewacho en kuonde ma samoro chieng' ne chamo kata chieng' sama kuma lawo kum, obed lwetegi, obed wengegi kata obed tiendegi. To koro ka wadhi pinje mag jo Arabu miyudo ka joma mine umo dendgi te. Agin to gionge kod kidienjni mar kansa kata matin. Pod gin go niwach gin gi koro ngosi chama koro nyalo miyo gi koro gibedo gi chandruok mar tuo mar kansa. To jo Arabu go be ok ginindi kata ok gibed gi ni mano gima girwako te. Kaka sani kaka piny oselokre kata kidhi e piny Arabu go to mana pinje matin iyudo ka ng'eny gi pod wengegi giweyo, lwetegi samoro pod ginyalo timo, ginyalo weyo. Koro kata kogno pod nyalo timo, nyalo bedo gi chandruogni. Nikech kwa ng'eyo ka atene ni ka ber kade wanyalo to kare ji onego beni umo dendgi kenyalo rwako lewni mumo nyaka tiendi piny, mumo nyaka bedeni, mumo nyaka ng'uti. Akiani ka kibro wuotho kiumo lenda wang'i to kata kamano chieng' nenore ni nitiere kaka chwalo kidienjni mar kansa mokalo. Ka ng'eyo ni ang'o ma nitiere chieng' kata chieng' timo pien del nade maka chieng' ni medo goyi kaka ndalo sudo kaka medo goyi tiyudo ka thuolo bedo malo. Nikech ka joma chuo kwanda tamalo 41 e korgi kwanda tamalo 19 joma mine thoro umo agogi kachiel kod kori. Tiende ni chieng' nitiere gi gimoro manyaka bedie ni chwalo gini. Onyalo bedo ang'o Dr. Mama? Nitie gima iluongo ni UV rays kata UV light. UV light en ni samoro kikawo kata bulb iketo machiegni kodi tiwinjo ka bulb no wang'o koliet. Chieng' sani nitie gima luongo ni global warming kata gima luongo ni climate change ma temperature kata liet mar chieng' mane nitie chon sani liet no opogore. Kidhi kuonde moko inyalo wacho ni sani kaka liet mane nitie ma iyudo ni degrees mane nitie chon gi sani opogore niwach gima iluongo ni global warming. Koro UV rays ka gimedore ahinya kuom ndalo mathoth to gichako ketho kata gichako wang'o cells mag pien. To ka cells mag pien osechako lokre to gilokre gibedo cells mag kansa. To mag kansa no koselokre to koro obedo kansa to odholore to koro ichako bedo abeda gi pien mar kansa. Emomiyo ibro neno jo wagunda mang'eny ka biro e Kenya, obed e boma ma Kisumu kata obed boma ma Mombasa, to gilwako gima iluongo ni sunscreen. Giwichore mo ma ka chieng' chamogi to ok dhi e pien. Mano sunscreen en mana protecting mar UV light. Emomiyo joma timo bleaching to koro golo gima iluongo ni melanin. Melanin gimara teng' ni iluongo ni melanin. En oumo ngosiwa. Koro ka pien owuok to koro melanin no onge. Koro UV light cha donja e pien achiel kachiel. To kochwado pien kachiel no koro nitie lokruok matimang'o mabiro e pien tichako neno ng'ato chako bedo gi kuonde moko marotenge ok nonyuolego, to mago nyalo chako bedo kuonde ma kansa mar pien chakore godo. Emomiyo gibiro ga sunscreen kata wan bende wan jorotenge onego beni wabiro sunscreen. Nyasaye nomiyowa sunscreen marateng'. Nomiyowa sunscreen marateng'. Lakini sani gi kido ma chieng' kaka rienyni kidhi kuma koro chieng' ng'enye to nyalo tiwinjo liet tiwinjo ka gima ok iber ahinya tinyalo wicho sunscreen. To lakini ng'enyne to wan to Nyasaye nomiyowa sunscreen marateng'. Erokamano ahinya waka oyueyo ka waduogo to wadhi nyime. Ma en twak mokadwa ni kidieny mar ariyo ni obayi. Seche ma wantiere kaka wantiere ni wane ong'ala mwachope ni piny bende lokore, liet mar chieng' bende medore. Tiende ni ji duto te nitiere kod thuolo mamalo mar gamo kansa mar pien del. Ka waduogo to wadhi nyime kik isud kata matin. Chiro mar gwen luwore kaka ichore. Gima watimo ni watimo ga gima iluongo ni market research kata market analysis. Ing'eyo ni mana inyisa ka poni nitie gimoro marach motimre.
Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sonko, karibu kae. Relax. 200 bob too. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make Chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari adoni wang'e ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni ochako bedo kod kansa mar pien del. Kata ka pono no winjo to nyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro ok ber gi pien denda ka Mokwongo rutero kamano. Mokwongo ni ka iyudo ka ntie adhola kata ntie kaka pien olokore kata gima luongo ni mol. Ka nyalo neno e picha ma okalo ibro yudo ka pien olokre matin kamano. Ne nyocha onge gima chal kamano, nyocha ne onge dendi. To en gima medore. Skin cancer kendo koken skin cancer mobedo gi tuo moro, en adhola kata kansa mar pien okawo ndalo mathoth mondo odholore. Koro en gima samo inyalo neno to niwacho ni gini nen ka to aneno kosiko timang'o, osiko medore. Kineno ka pien chako bedo marateng' mokalo kaka ang'eni wan wanjoro tenge, lakini inyalo yudo ni kumoro osechako bedo marateng', obed lith tiendi kata opapo mar tiendi ochako bedo marateng', to ok en rateng' ma ni nentie gima otimore. Mano be nyalo bedo ni tuo mar skin cancer timang'o chakore. Kinyalo neno ni nitie rem moro e tiendi kata e pien ma rem ma kata ka imulo kamoro tiwinjo ka rem medore mokadho manyalo bedo. Kin ng'at man gi tuo mar sukari kata diabetes, to kata en gi tuo mar kuot mar tielo kata waluongo ni venous ulcer, to so thiedhi kuom ndalo mathoth adholano to adholano pok ochango, kata iso dhi kamoro motim ni oso tem ume gi surgery to onge gima pogruok mokelo, to mano nyalo bedo ni in gi tuo. Ka en gi samoro gadhola moro ma komul matin to golo remo, en gimoro modholore matin ma kimula mula kamae to osiko golo remo, onyalo bedo ni en kansa mar pien. Koro mago e kidenye ma nyalo bedo mopogore ma nyalo ng'isowa ka wang'ino ka wuo gi jatuo ni samoro nyalo bedo gi tuo mar kansa mar pien. Erokamano nyama kakilero nwano nyaka wabed motang' kata sasa ma iluokori iyuo dendi mo itimo samoro bende ng'ia dendi kaka chal iwinja kaka pien dendi chal, inyalo winjo pogruok moro ma samoro inyalo fwenyo chon. Mano gin ranyisi ma kineno kata kiwinjo. Wang'ia ni kidienje kata types mag kansa ni daktari. Type ma kansa mar pien to ng'eny to wanyalo ng'ia matin. Mokwongo nitie mo ni basal cell carcinoma. Basal cell carcinoma ni ong'eny, thothne ong'eny ne jomwagunda, ok wanene ahinya e thurwa ka. Gimomiyo ni inene jotuo ma piendgi chal rachar kata waluongo ni white skinned, ok ong'eny ahinya e thurwa kae.
to lakini niwach wathiedho jotuo manyalo bedo ni gin gi wede ma wasunge kata gin gi nyithindo ginyuolo gi wasunge mae be gima nyalo timore. Ng'enyne otho bedo e wang' ng'ato machiegni gi bedo gi e kata e dhok, kodhi ahinya tin ibro yude kata e lep, mano be kata e lep kata e dhogi inyalo yudo basal cell carcinoma. En thieth ne en ga igiyang'a yang'a, to sana ok en kansa mawuotho, en kansa mana mantie kuma entie no. Koro koso thiedhe mogole to en othiedhe te kamano. Mano en mokwongo mabende yudore ma BCC basal cell carcinoma. Squamous cell carcinoma to waneno e thurwa ka mang'eny. Gimomiyo wang'ene mang'eny e jo manigi tuoche madholore kata jok manigi ulcers. Sama in gi ulcers ma ok ochango kata in gi adhola ma pok ochango kuom ndalo mang'eny, adhola no wuon inyalo yudo ni chako lokore koa adhola to bedo ang'o, to bedo kansa. To kobedo kansa to bedo gimiluongo ni squamous cell carcinoma. Pogruok mineno kaka mondik ni basal, squamous, melanoma gi magi mana kideny mar ang'o, mar pien mopogore minyalo neno ang'o, minyalo nen gi microscope kata gimiluongo ni histopathology. Gi wang'i kamae ok inyal neno miwach ni mae en basal cell carcinoma kata mae melanoma. Nyaka wakaw ring'o no mwatere ang'o, mwatere lab mwapim. Then wadhi e melanoma to melanoma ni sani wanene oganda wa mang'eny. Gimomiyo en gi tudruok kata en gi tuo mar ayaki. Inyalo yudo ni jok moko man gi tuo mar ayaki bende nyalo bedo gi tuo miluongo ni melanoma. En kendo e thurwa kae ong'eny sana e opapo mar tiendo kata waluongo ni the heel of the foot. Iyudo ka ng'ato nigi pien molokre rateng' e tiende, to samoro osewacho ni mano en gima osebedo abeda kanyo kuom ndalo mang'eny. To ineno kaka tie bwana ni inyalo neno mae waluongo ni melanoma. Ineno ka pien olokre marateng'. To samoro ng'ato nyalo wacho ni nitie gimoro nogwara moloko kanyo rateng'. Ok en kamano, niwach ka gimoro gwari bang' wige moko 6 onego bed ni osochango. To kineno ni kolokre rateng' to dholore, to nyalo bedo ni en ang'o, en melanoma. Koro mano e pogruok mar kidenye mag cancers mwaneno e thurwa kae. Nipimo kacha daktari ni thoth ne gik ma nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogni kata tuo mar kansa mar pien del gin gik mang'eny. To ka wang'iyo kuom ranyisi kidenye mopogore mag kansa gi, wayudo ka ng'enyne en loko kido mar pien del. Onyalo chako no loko kido mana matin kaka ne ma ipimo no mokwongo cha romano. Onyalo bedo no chako loko kido mana matin nono. Tineno ka kanyo pogore makata ka rateng' moro mong'akore matek ta kata inyalo neno kosudo mos. Kaito bende kidenye mar ariyo mane wacho ni ahinya ong'eny kuom jorachere gi bende mana ka pien del emuloko kido. Ka wadhi e melanoma cha bende wayudo kacha ni omako itielo to lokore kanyo rateng'. Okipimno mana matin nono ni kudni tuo ni ok en kudni. Tuo ni otimo pien del nade maka gima ochal gima wang'o, ochal gima loko pien del kanyo. Kata ka ponono ni en yor chieng' timang'o pien del kamomiyo oloko kido. Kaponono ni gin modhi ma joma mine wirogi gigi timang'o pien del kamomiyo oloko kido. Kaponono ni samoro iyude nikech samoro rateke ni mag del ni piny. Ang'o momiyo ranyisi gi odwa chalre loko mar kido mar pien del? Niwach gimwaluongo ni kigidho agunda kata gik mwasomo ni cancer pathogenesis, ni kaka kansa biro kata kako timore. Otimore okochak gi dholruok. Ochako gi iluongo ni cell cycle kata ni ochako gi iye kabisa ma ok wanyal kata neno samoro. Wanyalo mana timo ne screening lakini ok wanyal neno. Koso timre kamano to omedore kata iluongo ni multiplication. Koso medore koro kichako neno ni nitie pogruok. Koro kaka nowacho ni pogruok kaka gima nowacho mar chieng'. Kiro ni chieng' ogoyo kamoro dinuoya. Idhi to osiko nuoyo mana kanyo. Kansa ok bi niwach idhi imori gi chieng' e beach mar Mombasa. En gima isobedo kanyo kuom ndalo mang'eny to nitie kumoro ma ochako lokore. Kumoro amora onyalo kata bedo kumoro achiel. Ok onyalo wacho ni obro bedo e tienda, obro bedo e wiya. Momiyo nawacho ni ka jo wagunda gino ng'eny ang'o
dhok kata ng'ut niwach mane kuma ka gibiro kata ka gidhi moyo e chieng' to giweyo ma samoro gium gang'o gi sunscreen, koro mano ma area mabedo exposed. Iyudo ka oketo tiende kata lwetege to samoro ume ok otimo ang'o, ok oketo, koro kanyo ma inyalo yudo ni koro UV light cha donje to ochako bedo gi dholruok kata ochako bedo gi pogruok ma bedo kansa. Ma en lokruok, en kido kata kaka cancer cells gitimore emang'no mi samoro nyalo bedo kod lokruok e pien del kanyo. Daktari, seche ma kansa osechako kama ni wachonwa kata mano to wabong'eyo seche mwadonje thieth tileronwa kata ni thothne ochakachaka kamano, onyalo chako matin kagima kata dengu mar olayo matin kamano to onyalo dholore morom nade ka ponono ni ok ong'iye malong'o, ka ponono ni ok otime gimoro amora, ochako mathis ka dengu matin cha mar olayo. Aseneno kodholore ma samoro iyudo ka ng'ato nigi pat wiye ma kansa mar pieno ni okawo kata nus mar pat wiye. Inyalo yudo ni odholore joma ok odhi e osuptal chon, tido kodholore tielo te mok oayo papo tiendo nyaka kata e bamne, mano pod en mana kansa mar pien. Inyalo yudo kodholore ma samoro kawo ng'ut ma odholo nyaka e kore, to ng'enyne mano biro ni wach jowa either nigi luor kata nigi wich kuot mar biro neno daktari. Iyudo ni en gadhola matin kaka niwacho kaka olayo, to kar mondo odhi onene mondo wadhi wapime to odeko, to samodeko to samoleo mobiro tiyudo ka koro sodholore ma koro omedore to wuotho. Kendo kansa mar pien ng'enyne ok giwuothi, to kochako wuotho to koro thiedhe bedo matek, niwach kowuotho to ng'enyne odhi e kor to odhi nyaka obwongo. Machal gima dholore ochal gima chamo pien del. Ochamo pien del makata ka omako tiend ng'ato kok ong'e maber to chama pien del mane tie ng'ato ni duto te motiek te, kata ka en pat wich kaka niwacho nocha. Gimomiyo otimo kamano, kwa duoko e picha mokwongo tiyudo ni nitie e pien kanyo nitie leche mag remo. Koro kiyudo ni osokalo mochopo e remo ma to cancer cells gipiny kanyo, tiyudo ni osechopo e kanyo to odonje e remo. Ang'o ma timore? Remo no ing'eni ok en tie pien kende, ing'eni pien kaka nasewacho ni en fuondi maduong' mogik. Koro pien man e wiyi gi pien man e tiendi inyalo yudo ni nitie remo kaka gitudore. Koro inyalo yudo ni in gi kansa mamedre ameda koringe remo ka. Mane kaka oringo mang'eny kabisa, oringo e remo, to koro emomiyo onyalo dhi ochopo nyaka e obo, onyalo chopo nyaka e obwongo. Pimnwa kopogore kod jogo ma samoro odak e gwenge maliet kaka gwenge wagi, jorachere kaka niwacho ni gin bede pien dendgi ok oger kata ok olos motegno kaka mewa, kaka mekwa, kopogore kod mine ma samoro bende nyalo keto gik moko e pien dendgi maloko rangi mar pien del. Jomage ma bende nitiere kod thuolo mamalo mar yudo kidieny ni mar kansa, nikech kidieny mokwongo joma mine, kidieny mar ariyo ji duto te mantiere kama chieng' liete to gisiko gimore e chieng', kidieny mar adek gin jogo mantiere piny jowagunda ma bende pien dendgi odwa los rep gionge kod layer ma protect pien del no. Mar ang'wen gin joma nigi gimiluongo ni chronic ulcers, joma nigi adhondni mok changi. Waneno jowa mang'eny man gi tuo mar diabetes, nigi samoro tuo mar sukari, ibiro yudo ni en gi adhola mosebedo kothiedho kuom higni. Asto koso thiedhe kuom ndalo machal kamano tibiro yudo ka nitie lokruok. Mar ang'wen manawacho kindegi wathiedho tuo mar kute mag ayaki. To kute mag ayaki gin kutego giloko cells kata giloko pien chako bedo gi kansa. Gin giwuon kute mag ayaki. Kute mag ayaki giluongo ni HIV virus. Gin carcinogenic, gin giwuon ginyalo loko cells mondo timang'o mondo bed gi kansa. Koro mano e pogruok manyalo bedo. To e picha ma waneno ni gima na be wawacho ni inyalo bedo ni in gi pien mane nitie to ineno ka ok en gima oluore maber. Inyalo neno ni ochal ka gima ogore e dendi kanyo to ok en gima nigoro. Inyalo neno ni rangi opogore, en gi rangi marachar, en gi rangi marateng', en gi rangi kata mar bulu, to samoro en gi rangi nyaka makwar.
momedore ahinya mokalo 6 millimeters, mano bende nyalo bedo ni iwacho ni nyalo bedo kansa. Mogik nyalo bedo ni oloko kido, oloko rangi, to oloko kaka duong' ne bende olokore. Mano bende nyalo nyisi ni ang'o ni mano en gi skin cancer. Wantiere ga kod gik moko e pien dendwa ka daktari ma thothne wanyalo luonge ni birthmarks. Ok ang'eyo ni mane nying makare, to kata kamano ibo yudo ni e pien dend ng'ato nyalo bedo e toke, nyalo bedo e tiende, onyalo bedo kamoro amora e del, ma dendi enena dendi kama, tibiro yudo ka kanyo to lokore. To bende thothne ok ibido no luorore maber mondisore kaka spoon kata kaka ceiling. Tibiro yudo ni entiere kod kido ma samoro chal gi mogor. Entie birthmarks kata gima luongo gi dho wagunda ni H-moles. Gin gik ma samoro inyuolego, gin gik ma samoro ringo e familia u. Mago gin tuoche mag kansa mar pien. Gima nyalo wacho ni kineno kopogore, niwach kila ng'ato kaka wacho ng'e dende, iyudo ni en gima samoro kaka in gi gimoro mokodo kata yuothi marateng', to nyocha inene to koro medre koro kata samoro en gi rem to nyocha ok orami. Onego bed ni chich tiwacho ni daktari, nyocha gini ok rama, sani orama, nyalo bedo ni nitie gima timore. Kiki we. Lakini thothgi onge kuma gibro dhiye, thothgi ok gimedore. Mana nyalo dhi tineno na daktari kineno ni orachni, to lakini ng'e daktari kata ka gole pod obro mana weyi gang'o gi mbala kata gadona, koro onge aja. Mano mane Nyasaye omi bed go abeda. Wakawiye daktari mana kiyie ka waduogo to wadhi nyime kaka itimo diagnosis kapono ni chichi neno gik moko ma ok chal ahinya e pien dendi, iri gi dhir daktari mondo mi ong'i ane gitime nang'o, gifwenyo nang'o ni ma ato nyalo bedo abeda birthmark en onge kod chandruok moro amora, ma ato samoro en gimoro ema nowang'i en onge gi chandruok, to ma to nyalo bedo kansa mar pien del. Kaeto kod weche mag thieth bende wabong'iyo e kidieny mogik, omiyo kik isud kata matin. Chiro mar gwen luwore kaka ichore. Gima watimo ga gimiluongo ni market research kata market analysis. Improved kienyeji ni obiro nikech tuoche mar gweno bende donje mang'eny. Gweno be kineno kienyeji cha odongo mos. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. Bastards, I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. 3 # 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4 * 4
Moluor gavana ma Kisumu County Professor Nyang'nyong'o ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondao mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Jaod bura mambere North Geoffrey Ruku koro chugo paro mar chik mabiro rido chike mag kedo gi jong'anyo. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jeni naomba kuja unisaidie. Asa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Miyo moro Kajiado nego nyithinde ariyo bang' wuon pargi medo dhako mar ariyo. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Jodin Islam mapacho ka ndio bedo kanyakla maringo nyasi mar Idul Adha ka ote mag kwe kod achiel mar oganda omed jiwo. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Oma Mondai e studio kabende chendo ni biro ne achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu wang'eyo kansa mar pien del kane wachako daktari nopimonwa kata gigo manyalo keto ng'ato rang'iny mamalo mokalo mar yudo kidieny mar kansa. Weche mag keny matindo yudo ka jorotenge riwore kod jowagunda riwore kod joarabu riwore kod jorotenge tiende di pien del kaka nolose mokwongo chantiere kaka wakike e yor mar keny manyiso ni thuolo mar yudo kansa ni bedo mang'eny. Chieng' bende omedo bet maliet kaka ne en chon cha. Joma mine bedo kaw gik mang'eny maloko pien del okete pien dendgi ma ang' nomiye obed thuolo mar yudo tuoni mar kansa. Nipimono kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach e pien denda ka obiro iri kata dhir laktar mora mora. Thothne utimo diagnosis nang'o? Rokamano Ruth, kuom chako kapile wachako gi penjo kaka naso wacho ni nitie jogo man gi kansa mar pien ma samoro min gi kata gi jo dala gi moko nengo ka samoro mano nitie mano bende wakawo wapenjo ka en gi exposure kata ni obede chieng' marom nadi kaka na wacho mago jo wagunda ma wapenjo mang'eny go ka gin joma mine wapenjo ka gitiyo gi gimoluongo ni lightening substances, bleach kata gik ma chemicals ma gikete e pien. Wajuaj penjo ka gin gi tuoche moko manyalo miyo ng'ato rateke mag del odok piny kaka tuo mar sukari onyalo bedo gi kansa moro mopogore kata nitie yedhe moko momuonyo manyalo duoko rateke piny. Wanyalo bedo gi ka en gi kute ma HIV to watimo ne gi screening to waneno ni be samoro inyalo bedo gi kamoro mineno ni nitie pogruok. Mar ariyo wadhi twang'iyo kuma koro pien tie to kaka nosewacho ni kwaneno ka pien orako kido kata oloko rangi obedo maduong' moingo kaka ne nitie, wadhi waneno ni pien no en king'iye to chal ka gima ogolo remo kimule matin to remo chwer, mano nyalo nyisowa ni entie samoro en tuo mar kansa mar pien. Jomogo man gi pien ma kata nigi adhola mosebedo kuom ndalo mang'eny en adhola ma kineno to ineno ka en gi pogruok gi ochal ka gima en gi step, ineno ma iye kwar ahinya, ma iye kendo ineno ka kwar neno koro dok piny kata kwar neno bedo malo kata ineno ko odholore oko, ochal gima wanyalo luongo ni cauliflower kia ni luongo ng'o gi dholuo ng'eni ok en alodwa but ng'enye chiro kinene to neno ko kimo kuot samoro ginyalo tang'o na picha mar cauliflower seche moko koro kineno ni mago pogruok mantie e pien kidhi e opapo tiend ng'ato tiyudo ka nitie pogruok niwach opapo tiendi kata mara kineno tido ni en orachar mopogore gi piende mopogore, to kineno ni bende osechako bedo marateng' mopogore to mano nyalo bedo to nyisowa ni ranyisi ni nyalo bedo ni en ang'o en kansa. To nyalo bedo ni kendo ko kamano nitie ng'ato man gi adhola ma ok onyal ng'eyo kuma timang'o kuma wuoke. Nyalo bedo ni nitie ng'at moro kendo ma pok na wacho ma en gima bende waneno jogo ma nowang' kata pien gi nowang' to en ga adhola ma
ok changi. Jogo magin jo albino. Isoneno joma albino do ng'eno ka piendgi ok rateng' kaka magwa. Koro ng'eno ka jago albino bende kido mar yudo tuo mar kansa mar pien bendo ni malo moloyo jok moko ma onge go. Daktari matega kod kidienje moko mag opapo mar tielo ma iyudo ka en tielo to korachar te iyudo ka en gi mak to mane nyalo yudo kata kenene anyuola tino ka kwaru moro ne ntiere gi tela ina no dau moro ne ntiere gi tela ina go mama ni kata baba ni in bene ntiere kode ma en ranyisi ni nyaka bede ni gimoro rach koso mano ten mana kido kaka dhano chal. Mano nyalo bedo kido emomiyo daktari ka neni to bo penjo ni be en gima ntie e anyuola to kata kene anyuola to ibiro ni nyocha en ka to medore, nyocha en ka to dolore, nyocha en ka to sani en gi rem, nyocha en ka to sani ka mule matin to neno ko chwero remo. Mano koro wanyalo wacho ni oyo onyalo bedo ni en kido lakini samoro oloko kido koro onyalo bedo ni onyalo chako lokre obedo kansa mar pien. Mathothne diagnosis en mana go mbaka itimo examination ni go mbaka ikaw history kod gik maka mago onge diagnosis kata onge kidieny mang nitere lab kata mang itime gimoro mondo mifweny ni cells gito nyaka beni dongo e yo ma ok kare. Ntie kaka wadhi ntie pogruok kaka watimo gimiluongo ni diagnostic mar pien. Nochen pien en gimi nyalo neno mokwongo dongo wasondiko gima wasoneno. Mar ariyo nyaka wakaw pien mondo wadhi wapim. To wanyalo kawe kidieny mopogore. Mokwongo wanyalo kawo kata kibiro osuptal e ofisa to anyalo kawo gimiluongo ni skin punch. En ochal pen moro matin makawo ring'o matin to adhi tatimango atere lab. Oremo ndiyo lakini en ring'o mano matin mitere lab. Mano mokwongo. Mar ariyo kwa yudo ni en dholruok modholre maduong' to pod wanyalo neno ni nitie pogruok kind pien mangima gi pien man gi dholruok. Koro watimo gimiluongo ni biopsy. To biopsy no ni en kidienje diriyo. Nitie miluongo ni incisional ma wagolo mana kumoro matin to watere lab. Nitie miluongo ni excisional mwagolo adhola no te to timango to watere lab. Koro mane kaka wanyalo pimo. To kwa yudo ka en tuo mar kansa mar pien mosomedre kuom ndalo mang'eny kaka sotimo lab nitie test moko be wanyalo timo. Ka in jatuo mar sukari wabro dwaro ni wang'e ni sukari chal nadi niwach sukari no wuon ema nyalo bedo ni kobedo kong'iye maber onyalo kelo adhola. Mar ariyo ken adhola modholre kuom ndalo mang'eny to wan gi paro ni onyalo bedo ni oringo remo wanyalo dhi mwatim ang'o watim pichni moko. Kene wi wanyalo timo CT scan mondo wang'e ni bende en gima nitie obwongo koso nitie kumo okalo. Niwach kaka nowacho ni pien umo ring'o to umo choke. Koro wago picha mondo wang'e ni be osechopo chogo to be osechopo ring'o. To kwa yudo ni ok ochopo kuondego to oonge e kidieny moko kata oonge e fundi moko e dend to koro wanyalo bedo piny to wang'iyo ni koro kaka wathiedhe kata waluongo ni treatment. Mane kaka wanyalo timo diagnosis. Maisore nyalo chakore pien del ka to dhi nyaka ring'o molokre gimoro nono nikech ni koro kosechopo ring'o to dhi loko nyinge. Donge daktari kae to bende wanyalo wuok kanyo mochop nyaka e choke. Wanyalo wuok kanyo mochak donjo nyaka e leche mag remo mochikre donjo e remo modhi kama chielo. Koso ni wacho ni matok landre ga daktari. Mano landre. Nitie moko mok landre but nitie malandre kaka squamous cell carcinoma, kaka malignant melanoma, mago tuoche malandore. To kaka iso wache no, mane kaka koro watimo staging. Aneno kaka koro staging ing'eyo timo. Niwach ka ene pien kende onyalo bedo ni en stage 1 okonge kumodhiye. Koso wuok e pien ma koro ene ring'o onyalo bedo ni ene stage 2. Koso wuok e ring'o ma koro ene nyaka e choke to onyalo bedo ni en stage 3. Kokalo e choke kata koro kalo e leche ma koro ene obo kata ene fuondegi moko to kata ene obwongo koro en stage 4. To thieth mar stages gi opogore. Daktari en bedo biro ga nikech thothne wase somo kata wase winjo weche mag kansa gi mang'eny. Yiro ni chako mos kendo chako matin mokalo kaka ne wawacho kwa pime kod kata koth alayo kata mchele achiel
to kako medo sudo to rem bende medore, ngima ng'ato lokore, yudo ka kendo kwe onge kata matin. Daktari, kako medo sude kaka chandruoge gi bende medore? Kaka inyalo neno picha mantie na ng'eni en picha manyalo buogo jowa. Okomita inya neno, to nyaka ng'wanene mundu wa nyaka ng'wanene kuom dakika matin. Niwach iyudo ni ka nochako dholore matin, to kuom ndalo mang'eny ibiro yudo ni samoro ng'ato nogware, kata samoro ng'ato ok notimo gima noluocho ni biopsy cha. Ng'ato odhi wacho ni ma adhola moro to wadhi wagole, to gole marach ok otere e surgery maber mondo gole. Koro odogo oyudo ni oweyo cells mag kansa ei adhola. Koro gimoro marach gi kansa ni kikwinyogi to gimedore, kimulogi to kigologi te to gisiko gitimo ang'o, gimedore. Koro iyudo ni ng'ato samoro ne en gi adhola matin, ochwero, bang' dweche 3 kata dweche 6 tiyudo ni koro omedre maduong', koro ogangore kaka mae ogangre ni. Ng'enyne ni ka ibiro chon to watimo diagnosis kata watimo chenro mar ng'iyo kaka chal, mwayudo mwafwenyo ni en gima nitie, mwagole maber, ng'enyne ok odogi. To kibiro chon to en gi inyalo bedo gi shida. Koro kodok kar thieth ka wadhi mbele. Thieth mar tuo mar kansa kaka wacho ni mar pien del, mar kansa mar pien del, odhi ka gima ing'iye gi stages. Ka en gima nyalo bedo mana e pien to kodhi e chogo, ibiro yudo ni wanyalo gole. Kaka mai nineno ka ogole moume nyaka gi pien moro, niwach pien umo pien. Mane ber gima kendo ng'wono ma Nyasaye omiyo ni pien umo timang'o, umo pien. Koro nyalo golo pien kamoro, kata obede bambi, kata obede ng'enyne wagole bam, to wabiro to waumo gang'o, waumo donja mochangi. Ok obi bedo kaka kuma ne nitie, lakini sano wagolo tuo to kendo wamiyo pien odok kuma ne timang'o, kuma ne nitie gi tich mane pien ne timono. To ibiro yudo ni kata kanyo bende donga kaka nonego bedi. Mar ariyo, ko tamre ni koro kwanyal gole ni en gima osodhi e chogo gi ring'o, to en kuma inyalo gol. Wach ni en e fuonde gi e tiendi, kata en e tielo, koro tielo ogangore kata tielo odholore te, tinyalo yudo ni wagole kata gimiti iluongo ni amputation. Inyalo ng'ad tielo, niwach koro ok en tielo minyalo wuothogo, to onge kaka wanyalo gole mondo idong' gi tiendi. Koro wanyalo timone amputation. Mar adek, wanyalo timone gimiluongo ni chemotherapy, kata wanyalo mi yath. Mano wayudo ni en tuo ma osodhi nyaka e obo, osodhi nyaka e obwongo. To kata koro kwa yang'i to onge pogruok. Koro kata kwa bro golo adhola no, lakini yath nyaka wachiwni mondo oneg tuo mantie ang'o, mantie obo, ma osebedo ni oringo. Ng'enyne ka jowa obiro molewo kamano to gibiro ka gituore ahinya, ka thieth bende ok yot. Yudo ko bende dende, niwach yedhe mag chemotherapy gi dwaro ng'at ma koro bende dende ber. Kido ka koro dendi orumo, niwach isobedo kituori, yuari gi tuo, to kendo yudo ni ka chemotherapy no wachiwo, kendo odumedo hinyi kar mondo med konyi. Koro ng'eny jotuogo watimo ne gimiluongo ni palliation, wamiyo gi yedhe ma duoko rem, to samoro wanyalo duoko mondo samoro dholore ong'we, to en kansa ma koro duong' mohew, wanyalo duoke piny. Ma thothne wantiere kod thieth mar chemotherapy, mano kapono noselandore, wantiere kod yeng'o kata bero ma itemo mondo mi ogole kuma ne entiere no, to bero ni kata operation ni beni wacho ni nyaka tim kod lakteche molony. Nikech ka gituge to gigole te maber, tichal ka gima kore kinye, koro dwa duogo gi speed moingo kaka ne entiere cha. Kato bende wacho kacha ni yo machielo ma bende mar thiedhe godo en amputation. Tere kano chamo fuoni kata mar tielo, to ang' ne ng'ada tielo no oko mondo mi yud kaka inyalo konyruok. Daktari, thothne antiere ga chances kata thuolo ma kapono ni ng'ato chako thieth to onyalo chango ma, nikech wasewinjo weche mang'eny mokalo kod tuo mar kansa, onyalo chango morum chuth kapono ni chako thieth chon titieko thieth kaka dwarore. Mane ber kansa mar pien, emomiyo kawuono chenro ni ber ne jo ogandawa. Niwach kifwenye chon tigole kuma omako ka en mane pien, to mane kaka orumo.
ibro bire daktari mondo watim gimiluongo ni observation. Watemo ng'iyo ni ben nyalo bedo ni ingo kamoro mopogore. En gimo nyalo duogo. Niwach kansa ka pile onge kaka kansa onge daktari mabro ng'isi ni kansa ni ka golo to obi duogo nyaka chieng'. Nyako ketie gimiluongo ni observation mondo ng'i ni watimo to bende nitie pogruok mobedo. Gima wiya nowilgo matin ni nitie sani chenro mobiro manyien kata thieth mabiro manyien manyalo yudre kata e Kenya wakae. Ofise mantie dakteche ma olony mane tuo pien kende miluongo ni dermatologist. Samoro koyudo kotin kaka niwacho ni nolayo cha to kidwa gole gi pala nitie kaka inyalo wang'e gi mach kata inyalo wang'e gi stima. To ibro yudo ka koso wang'e to ruma kamano. Mano koro wang'o cancer cells. Onyalo bedo thermal kata onyalo bedo cryotherapy. Seche ma ng'ato yudo thieth samoro timne skin grafting kaka ni wacho cha, ogol pien, oket kamachielo kamano yang'e pien mogol cha. Samoro bende en yor bero ma ogola kamane tuo ni nitiere duto te iwe mondo mi ochangi. Samoro kalo thieth mar chemotherapy. Seche ma ng'ato yudo thieth ni kata en gi jatuo ma yudo thieth gi onego bed ni ng'ato ritore nang'o? Ka in hospital mokwongo kaka wasewacho ni skin grafting dhi mondo otim gi daktari molony. To kwa lony gantie kaka wapimo ne jatuo. Mokwongo kaka grafting no gima duong' mogik kuome ok en ga sama watimo bero. Gima duong' mogik Ruth en sama koro wagolo jatuo atere e ot. Wang'ise ni mondo tim dressing. Nochi bro yudo ni kar mondo tim dressing e hospital machiegni gi nas mosomo to ibro yudo ni en gi jodala gi gineno bei to koro gin magitimo dressing. Ibro yudo ni koro graft no yudo ka koro en gi kute kata en gi infection. Koro kendo graft no koso bedo gi infection koro komaki owuok kendo koro nyaka idoge pala manyien. Mar ariyo inyalo yudo ni koro jowa kendo samoro nyalo kiko yedhe nyaluo gi koso bare tiyudo ni karo wacho ni koro we adhi ati gi yadhe ni mondo timang'o mondo duog denda. To inyalo yudo ni yedhe go ginyalo hinyo chuny to chunye ma konyo proteins to koso konyo proteins gigolo chilo. Koro inemedo chilo koro chango mar del cha ok chang maber. Lakini ng'enyne joma bende winjo wach tinde okanyal tamara ni ok giwinjo wach gi chenro mar penjo laktar gipenjo penjo kwasomiyo gi kaka chenro onego bedi kaka onego gitim gisiko giluwo kaka watimo to wayudo ni jowa chango mang'eny kabisa kuom chenro ma giwinjo kuom kaka wawuoyo gi oganda mathoth e ndalogi. Erokamano ne daktari. Kapo nono ni yudo chenro ni gie kore skin grafting kata kao pien ibao kama pien ne skin cancer ochalo kama kaka daktari opimonwa ni ma en pien minyalo gol kapo nono kanyo ne cancer nitiere tikao pien machielo kamoro nyalo bede bamni kata diere ng'ei tichaki bawe kanyo taneno ka gimo tuang'e kamano bro nyisi kaka onego beni rite mondo mi kik oyud infections. Daktari wach mogik miweyo wagodo. Wach mogik anyalo weyo go ganda wani wabed jokwatang' wabed kwang'iyo joma wadakgo kik ibed ni ng'ato nigi adhola. Ng'enyne joma nigi adhondni kik ibed ni ng'ato dhi adhola kuom ndalo mang'eny to pok otimang'o pok odhi ong'i mothiedhe. Kik ipapa ni wanyalo timo dressing nitie kamoro ma koro dressing ok nyal timre koro dwaro daktari mondo one ni to be oloko kite. Mano e gima nyalo weyo jowago ni daktari ber dhi ne daktari kiwinjo penj laktar to siko yudo thuolo mar neno daktari bende. Erokamano daktari. Erokamano nya Dr. Ndai. Kapo ni ng'ato dwa iyudi kanye e chuny boma ma Kisumu ka? Erokamano Ruth. An e chuny bona kati osiptandwa maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wakonyore bende kendo gi jopiny e osiptal miluongo ni Ahava Hospital. Man gi kona maji Manyata. Kidwa yuda gi simu en 07114 815 Erokamano. Erokamano nya daktari. Amor ageno ni dichieng' machielo kendo kaluogi tibo biro mondo mi apenji kata wapenje laktar. Erokamano wan thuolo mar biro konyo joganda mondo oyud konyruok e piny ka. Erokamano ahinya. Erokamano. Chenro makende, chenro magolo doke yitwa, chenro mapuonjo wa penj laktar ko kalera Ramogi TV. Ma en chenro makabai to gima danga wach ni akia. Mate chenro ni Nandruth Otieno nyaka kendo dichieng' machielo oriti masani.